rumo alam mabende nochako kar saa achiel madomaro okinyi. Alam mabende ni bago e magawa mong'ere kaka Safari Park mantiere buore Nairobi ka. To bende maen alam mano mar 21 chakre ne chak tim alam higa ka higa mabende piny Kenya osebedo ka timo alam mabende itayo kod jod bura. Odiochieng' ma kawuono waneno kanyo moko kuom jod bura mabende ochopo alam makamano. Kopogore gi mano, jatend piny Kenya jalupne bende ne nitiere kanyo. Kopogore gi mano bende nwantiere gi welo mabende nowuok e pinje maoko. Moko kuom welo kata delegation mabende ne nitiere kanyo gin mago mawuok e piny mano mar United Kingdom. Ne nitiere USA kata America, Uganda, Tanzania, Rwanda, Ethiopia. To par ni piny Ethiopia bende ka welo mabende ne nitiere kanyo nwantiere gi keynote speaker kata mana jaloso makende mano Tamrat Leina mabende nen prime minister machon mano mar Ethiopia mabende nen wendo modhial odiochieng' makawuono. Kopogore gi piny Ethiopia bende waneno pinje mamoko mabende nooro welo margi mago moruo piny Zambia, Eswatini, Germany kanyakla kod pinyno mano mar Democratic Republic of Congo. Okiny makawuono wantiere gi jafwambo marwa Lydia Okeyo mabende nwan luonwa twak makamanya kor Mgejuang. Ang'eno biro bedo kwa tudre kode kwa dhi nyime gi nono twak makama kata na nono alam mano mar piny Kenya kaka ne obage. Studio dichi makawuono nyakor Mgejuang kan kenda. Antiere ka gi Wycliffe Nyafuanga jalony e weche mag telo mabende wasebedo kwa luwo godo alam chakre okinyi makawuono kar saa achiel mano mar okinyi. Wycliffe, alam mano mar 21 mano mar piny Kenya rumo ka bende aneno kanyo korumo mana dakika matin tok saa 4:30 mano mar okinyi. Ang'eni mathoth otwagie chakre ne jotelo chak loso. Mamoko mabende nyalo wacho kata inyalo wacho ang'o kotenore kod alam mano ma higani mabede koro piny Kenya bago. Erokamano Sharon kuom rwaka kende studio ka. Mokwongo piny moero wach Nyasaye koro achako from the beginning. Wach Nyasaye en wach magero ji. Koro it's good mondo mi jok machalo jo parliament kaka bunge mondo wabed together kaka jo piny mondo wang'i aneno kanye mosakose kanye ma mistake nitiere. Ochalo gima kisungu luongo ni confession. Koro biro mondo wachim nonro ne to kanye to wadhi kanye to kaka piny shida ne kanye to kanye mwanyalo wuoye freely. Lamo bedo kaka national prayer of course magi manwa sumo kano wuok e piny mar America nikech America ne gi weche mag ubagusi mag rangi mar dhano kata iluongo ni racism. Koro the national prayer nosabedo ka kelo gi together kendo nosa breaking the walls kata yore mag kelo kwe e piny mar America. Koro kano kele Kenya ka bo omiyo opportunity kaka jo piny from parliament gi wendo mondo wabed piny mbele Nyasaye mondo wa recognize kata wapar ni wan dhana but wa tim gima ino ka giluongo gisungu ni renewing hope en ne ya wanyalo bedo ni shida nitie but ka wang'iyo mbele waneno ka nitiere yo mani mbele ema yudo ka kero wacho weche mang'eny owacho no chumi machalo marwa ne nigi shida koro osebedo stabilize koro no dhi America orini wagoa gin statements mag hope mangiso ni gikelo ang'o gijingo chuny dhano mondo kaka Kenya wabed gi teko kata wabed gi mijingo e yore mag gik moro matimo Kenya ka. To mane na diere makende nikech king'iyo kata na thor wach mano ma higani alam mar 21 iwacho ni hope manyiso ni geno nitiere. Kwa ng'ong'iyo kata na alam mabende piny Kenya no bago e dwe mano mar 6 mar higa mokalo nen mar ng'uono theme kata thor wach mano mipek nen reconciliation. Sani kor nen hope kelo geno nikech wang'eni piny Kenya wasebedo kwa kale midhiero mathoth chakruok mar higani. Dwe mokalo aken dwe boserumo nyaka ne weche mag oula kata flood monjo Kenya. Mano kelo midhiero makiwuotho ki jok matiyo kata e weche mag police te yudo ka yore okethore livelihood kata kuonde ma jok mapidho cham kata jamni yudo ka midhiero no bedo mang'eny kuonde ma joma luongo ni agribusiness ne nigi shida. Koro yudo ka pod chuny ji nigi lit. Samo wuoyo kaka nyoro nitie jok modak kuma kisungu luongo ni riparian land mane sirkal odhi mogolo. Manitie jok moko mapod odak kuonde miluongo ni displacement camp. Sama gima kama timore economy mar Kenya kapok ogurore ahinya. Weche mag oshuru maker ne dwano kel mondo bed kwa nyalo bedo ni waji tegemea kata kwa all loan. Weche mago nitie. Koro ne wawuok okaka matek sana kaluwore gi midhiero mosamako Kenya. Koro sama ng'ato nigi shida timiye gima kisungu luongo ni hope kata geno.
ni kiny nitiere yo moro amora. Kisungu lungoge ya mumoacho ni weeping may endure for the night by joy come the morning. Midhiero nyalo bedo otieno to ka ang' piny noru to ler dhi nenore maber. Koro the theme kata wach mosidore mar hope kata mar geno en wach midwaro sana ahinya. Shida ni Kenya ka sabedo ka wuoyo gi ji kolos weche mag policy, yudo ka economy kata weche mag andika mag employment, thoth joma ne timo kibarua kiwuotho Nairobi ka yudo ka jo kibarua matindo tindo gi nodak e kuonde mag luongo ni Islam kata informal settlement. Ng'eny mag ne piyo ywero ma kapod weche mag lit nitiere. From that nyeche kwa wuok e gimiluongo ni 5 consecutive drought mangiso ni midhiero mar oro mosebedo Kenya kama 5th year mosebedo nikech Kenya iluongo kisungu ni Greater Horn, wan region achiel gi Ethiopia, part of it man Somalia nitie, part of it ma Sudan nitie, part of it ma South Sudan nitie. Koro shida makamago no osemako Kenya. Koro samora mora ma ng'ato nigi midhiero titimo ne hope emo minjo kiluongo ni psychology kata counseling ber. Gero teko kata hope ma in go ndikiny gokinyi piny noru kendo ngima wantiere. Scripture mora ma miwinjo ka quote from Proverbs kod Jeremiah gin scriptures ma jingo chunji. Speech ma ochiwo gi Tamat ma Ethiopia be winjo ko keto hope ni kana ene jela to hope emane jinge. Koro mangiso ni otemo kisungu luongo ni dual intersectionality kaw experience manen go gi experience ma Kenya did through. Koro last year ne reconciliation nikech ne kwa yiero koro ji ne pod gi siasa ne pod nitiere kendo paro no tim ndalo mane pod manda mano be pod ne nitiere kendo ne wan gi midhiero kaka kacha kaluwore gi ng'en ka ji owuok e yiero kaka mano mowuok cha to yudo ka chuny lit pod ng'eny ng'ani ne paro no dhi yombo joge paro nang'o. Koro sani koro wan gi hope ni hope ma wan go tiero kaka jopiny ni en hope mane emomiyo at least one after the other gimosatim from economy the America kata dugo wach mar ndege neno maber ni ndege no miye nono nikech ki ingiso jopiny ni tiyo gi ndege mar milion 200 to midhiero ne Kenya ka koro message mar hope ok donji. Koro calm down kata ibiro nyaka level maginitie tingiso jo Kenya ni shida ma wan go en kama lakini kata aneno onwoyo chigni de kutiyo speech ni I know what I'm doing kendo wach maber ni kano podin sane ne chako penye na nyuole piny mane to wach na nyuole kani onyuole mana Kenya kendo wacho ni Kenya is the best country wang'eyo ni Kenya is not the best country in terms of economy kata the king'eyo indicators mag livelihood asawuotho gi kijende mang'eny boko penja dire kaka danga wuok Kenya shida go nitie lakini Nyafuanga kata mna kiwacho ni Kenya is not the best country mano kaluwore kod in kaka japiny mano mapacho ka jatan piny tiwinjo kata mna kako pako piny Kenya nikech okang' mokwongo limbe ne dongo kanotiek e piny Amerika e kinde thuolo mar higni 16 onge piny mawuok e pinje mag Afrika ma bende osegwela mar dhi timo limbe moyiedhi e piny mano mar Amerika. Iwinjo kanyo kopogore kata na gilimbe manotimo piny Amerika ber mopogore ma bende nwayudo piny Kenya bende iwinjo kata na rombe mopogore ma bende wasebedo kwa bago moko kuom rombe makamago okwongo ni jatend piny wacho ne obiro bedo e TWAK e romo mar G7 kopogore gi mano wantiere gi rombe mopogore odiochieng' manyoro nantiere romo moro mar African Development Bank Summit e kinde mamoko ma bende jatend piny neno ne piny Kenya wacho moka maber omedo nyiso jopiny geno in kore nene mopogore yore kumiluongo ni public policy koro ke wacha dieri nitiere gima kisungu luongo ni don't mistake activity with result mangiso ni kik ing'i gima ng'ato timo ng'eni gimotimo ni okelo ang'o. Kenya ni e position maber mar dongruok kaluwore gi gima Kenya en geographical location kata kuma Nyasaye noketwa wantie climate wan gi joma osomo mang'eny e level mar education kata universities waking'e piny mangima ber kida idende kata luar Dubai kaka luar Dubai ni thup kata na UAE ka e hotel te nyaka airport enen jo Kenya mangiso ni Kenya are optimistic people gin joma nigi geno kisa wacho kero wacho maber lakini ni kodi duwi ng'i economy wacho ni ya wan koro skills ge ming'iyo unemployment chalo nade e Kenya ka ero yiero no nicho sati World Bank Africa Development Bank na wan go president of the America no dugo gi bag koting'o goods mabecho minyalo wach ni bro kelo Kenya ok watamore
wadwaro ni gik mine nitimogi kisa translate gi kaogi into theory to practice kore yudo ni Kenya ka ngata simrenda ngata ndiki ngata access Medicare mangiso ni kituo tinya di hospital tinyalo yudo thieth ngat mora motieko school nyalo yudo tich ngat mora manigi shida mora ngat mora odak e ot maber yo nitiere kata infrastructure ne maber gigi pok obed standard maber ka wacho ni Kenya ok the best ta wacho ni Kenya ok the best kwa ng'iyo indices ne lakini kaka ja Kenya ta wish ni Kenya bed the best but kingeno unemployment rate mane Kenya ka kata yore mag koso andika mag tich hospital niche ka doctors koko e gomo ka mangiso ni yore poni tiere matek mamoko bende pod gomo wantiere gi Marcus ang'eyo siep na moro kata na wat na moro mido ka no tengo timne kata dialysis ka hospital machalo kata na wonde ni ma BDC hospital kata de mabongoma kata de kanya te yudo kirito ni giminyal timo go dialysis onge koro magi weche mo wacho ni kiso ni development ke wache gi kisungu to development ok wache gi dhok development gima kisungu longa ni indices gike mede ng'iyo education chalo nade yore mag thieth chalo nade yore mag somo chalo nade yore mag yo chalo nade telecommunication chalo nade monjo ko bedo kata wacho ni kata yore mag internet ber nikech Kenya the best dia ne Uganda ka mano gima onge manyari na Ethiopia sabe Ethiopia di piny mar Tanzania mondo connect internet koro ka indices makamago ber to wacho ni agini di maber Kenya nie yo mar gerruok maber kata is in the right path of development koro wadwaro mana ker gik mwacho ge ber but mondo jo Kenya oriwre mondo wa move ane from theory to practice o wacho no rini wagoha nitie document policy moro watimo sane e grupo moro o wacho ni ya ere kaka jo Kenya in gi an ing'e benefit mar agoha mondo mi nyalo yude nweng'o kaluwore ga agoha what is agoha tago nego timango to ka agoha en yore mag business en gik mag manyalo uso na jo America tete kaka nyalo timo kamano iwinjo wechegi koro mane kaka move from theory to practice onge yo mara to koro wacha de kid no wacho o wacho ni education healthcare infrastructure yore mag somo yore mag thieth gik machalo ndara sirikal masane temo preserving national resources kisungu makamano magi are good kendo wa wish ni gigi kaka wach gini kaka timgi but we move from theory to practice mondo koro ka biro ka tingisa ne kadhi Dar es Salaam tayudo ka ute mana ji odak koro ne nono nango ne ajogi nyo yudo tich koro giwuok o gionge korokocho gionge informal settlement kisungu lungu ni na cities koro ngima mari go idho matin to kana kamana ne Wycliffe stulo bende rengo no mapio kana ka poko tudre gi nyawadwa Lidio Keyo mantiere e gwenge mago mag Safari Park bende kwanono kata mana telo kana kwanono moko kuomwa weche mabende no wachi gi jatelo mopogore opogore ng'eni oganda na dwaro nani gigende mopogore opogore ng'eni wantiere gi liete mag siasa mabende osebedo kwa neno en mana ni ka unene alam mar piny Kenya mana ka jalonyo weche mag telo alam mar piny Kenya wang'ini ok nyal kelo weche motenre kod siasa kaka nwaneno ka weche motenre gi UDA kata mna muoch gwandruok mabende osebedo kata mna e riwruok mar UDA mamoko mabende nyalo loso ahinya inya kowuok kuom kata mna jalup jatend piny in bende kanyo ninjo ko loso bende kotenre kod limbe mano mar jatend piny piny no mar Amerika wacho maber ni jatend piny no wacho ne kisungu maber sana joluo ngone rosungu yani no ndiso kisungu maber e kanene piny mag Ulaya kendo wacho ongiso ker ni ko chako doctor no nene ko mako lwet first lady Rachel Ruto kane gin Ulaya kendo no wacho ni the president bakanyaka ne o represent Kenya kata kichiwo ranyisi maber kaka ker ma Kenya well kaluwore gi weche mosetimore e ndalo mokalo mosewuok e oboke gazeti kata osewuok e Nyakalondo kata osewuok e TV kata wang' liech iyudo ka osewacho ni nitiere gwandruok e chama mar UDA kata oboke ma kawuono ndike koro kaka jasiasa ineno kotemo wacho otemo fuono ni onge siasa otemo ing'eni ilombo jatendi ilombo ni jowi inene ko loko ng'eye iwewe ko loko to koduogo ting'eyo ni mai kaka dama wachi but wang'eyo kaluwore gi weche mosawacha Nyakalondo moko en rumors kata mosawacha e boke mag gazeti ni nitiere gwandruok e chama mar UDA being a politician always a politician kata da ker gik miwinjo wacho na goha o wacho hope can opportunity for all magi siasa
koro gina siasa koro ng'eny siasa inyalo kawo siasa ti ikote gi skari maber kabisa ti wacho kaka wan jo Kenya wan gi hope nikech ndara ber wan gi hope nikech economy marwa kata gerruok mar pinywa koro dhi mbele wan gi hope nikech wang'e ni ologowi ok wadwar living within the means wan gi hope ni economy marwa osa recover wan gi hope nikech wadwa kelo bottom up opportunity for all ing'eni magi statement bag hope lakini kitiyo linkage neno ka gin siasa be matin e gika nikech hope ok inyal bedo gi geno ka kuma igene onge ang'o mi ageno nang'o ageno ni kiny ne warom ka nikech invite koro hope ok en hope for hope hope en hope kan nyaka nitiere msigino ma hope ochungi mane gimeno ka temo fuono wach mara mara owacho gi tema ka giwacho to tem pidho jo Kenya gi geno nikech bende kotero na gi wach en weche motendore wacho ni ting' bende mar jod bura ma pachoka mar neno ni constituency kata mna kar chung' od bura ma bende gintiere gin bende gineno ni giketo thuolo makare mago mag tije ne rowere winjo kanyo kwacho memorandum kata mna MOUs ma bende Florence Bore mano jatend migawo mochung' ne jotije kata mna labor e pachoka osebedo ka chwe koke kanodhi e piny Amerika bende nomanyo ne oganda ma pachoka tije ma bende oheo 3,000 winjo ko hope nyaka bed gi sigino mare mochung'e mana momeno ko owacho gigi development kuma wacho adieri en ni gerruok mar piny ok man ker lakini ker kisungu luongo ni is a visionary leader ochiwo hope ne piny kosechiwo hope ne piny to joma ne buoye geno watemo wacho ni ya kaka winjo wacho ka ker wacho ni nogo sime ne head of parastatal to ngiso gi ni adwa ni mangiso ni pesa mitiyogo maga mogocho majo winjo tiwinjo ka o inspire parastatals ni wadwaro ni walive within our means wadwaro ni ng'eny na thoth mar pesa odhi development inspiration kosa inspire parastatal to chako inspire jobuchung' ne migepe to chako inspire wabunge neno ka no dhi America no ka wabunge nyaka pio pa igno dego nyaka Nyafuanga nikech idwaro ni gimomiyo ne gidhi ni kisa dhi America to nitiere lesson learning kata kama kisungu knowledge exchange mudhi no gima timore America kendo deals matimore America mondo mi okel hope Kenya gima timore en like computer system ko tim gimo timo kosa timo ma to mondo penyo ga to kaka ni share no di America ko ni en wa yudi mana ko Wycliffe kama kage kanye wana chiela nyaka mane magawa mano masafari pa kamarumo makamano na nitiere nyakoro mgajwang ontere gidafo maro lidio keyo mabende no sebido kali onwa romo makamano chakre sa 12 mano maro kinyi mano maro dochienga makawuono lida kinyalo mna winja amuse ni misawa mana malingling mabende nyalo nyiso wako tende kod romo makamano jotelo mabende na nitiere e kind mamoko diwach nang achiel ka antiere safari park e county ma Nairobi thuolo machuopo kadromo mar lamo mar 21 mano bagi kai ose chopo e giko kabinet jatend Kenya William Ruto kawo thuolo no mar romo no mar keto ler ewi wach mar wuoth mare ma en gino bende wuoye motegno ahinya wuodhe mano bedo go joma kale piny mar Amerika wacho ni mbaka mosebedo kigoyo ni osebedo kawacho ni notiyo gi milion 200 mar oganda jo Kenya e kaunde ge ok en adieri kuma no wacho ni Kenya mondo weche chuth goyo mbaka mara ne wacho ni notiyo marach gi omenda mag piny owacho kabende medo kanyo wacho ni en jatung'eyo kaka otiyo gi pes jo Kenya kabende singo ni higene kod gino mo wacho ni en atiyo kod omenda ma ok okwa kendo jotelo duto mondo ni tiyo kanyakla nene giketo Kenya kama owinjore bende onyiso chir mare ni piny Kenya osedhi mbele mar pinje mag Afrika kabende wacho ni kane nitiere piny mar Amerika ne ok odhi mane lo piny Kenya kende to nogo mbaka mathoth bende kotendre gi wechego moriwo Afrika mangima omiyo jiwo riwruok kod achiel mar oganda kata kamano nikech sai ena mondo go mbaka
gi jadolo kano ni Ivan Somolo mabende ntiere kayo onyisowa ni to lamo makamae to osebedo nade jodolo gineno nade bende ntiere geno siga bende koro oganda jo Kenya thoth gi ywago pek mar ngima oganda jo Kenya bende ywago lal mar ngima kutendore kod hola mopek ma bende ne oganda jo Kenya neno e kinde mokalo oyago mbaka gi jadolo oyawre Oyara nyadendi Lydia erokamano kendo mos ne nyikwa Ramogi duto kuonde magineno ka gintie. Ma en law mar 21 nyaka ne chak law makamagi nyiswa gino mabende nochung' ni making'iyo to nomako wang'i kendo inyalo wuok kati wacho ni nene law makama. Erokamano Lydia alam makawuono bang' safari pa kaendi mar piny ngima ka waketo pinywa e lwet Nyasaye. Kotelne kod ker marwa William Samoei Ruto gima ongirore ahinya kawuono kendo momako wang'a e dala mar Safari Park ka en mor maneno ka jo od bura gi jo siasa gi jotend pinywa kowuok e sidienge mopogore opogore koyorgi kaachiel kod jombetre mag pinje ma opogore gi jotelo mag sekta mar private kobiro monywako kaachiel ka wangiro kendo wadhialo Nyasaye ka walamo Nyasaye. Kuom mano ochung'na tir kendo mongirore ahinya ni wanyalo weyo gik moko temwa kethenge josiasa nyalo weyo pogruok magin go ji nyalo weyo dije mang'eny magin go kotelnegi kod ker ka wayango ni wan kaka piny Kenya wadwa ting'o pinywa ni e lwet Nyasaye kendo waket gikwa gi chandruoge duto ne mano gweth makende maparo ni kaka jo Kenya wuyo konego wilgo nikech kineno kata gik matimore ka gin jo bura emongirore kende motelo mbele e weche mag wer e weche mag alamo e weche mag tayo gik moko duto te kendo iwuoro kaka ni kara jogi jotendwa gi bende kara nyalo bedo jomo otudre gi Nyasaye malich makama kara gin spiritual ka gi yango nikech seche moko neno kamano ok timre e ngimagi nikech saa yie na ong'ade kod kanyong na bed kod twak gi jadolo kendo an wakel nu weche wa manyien kata kamano Sharon achiel kuom weche mabendo yangore ka ni jatend piny Kenya oyie ni wantiere kod midhiero ma oganda jo Kenya osebedo go kata kamano gitemo duto maginyalo mane ni oganda jo Kenya obedo kod ngima makare ka bende ojiwo RMCA senators governors duto mondo ojiw achiel mar oganda kendo koro osingo ni achiel kuom gino bende koro pok jo Kenya obedo godo en tie mar tije mane osingo e kinde mane ka otelo mar Kenya kwanza kuom mano osingo ni ntiere winjruoge moko mane gigoe kogne piny mar Amerika kama oting'o tiyo kod kambi mar Microsoft mar keto tije go mabende time mbui ne oganda jo Kenya kod vijende. Sharon nikech sa yena ng'ade gi kanyo modong' ang'nwa mi oganda anyikora moko jiwanko gike seche go mag achiel kaachiel gi sa adek kama bende ang'nwa kelno weche gi e yo makare. Sharon Erokamano ahinya Lydia wawinji e yo makare erokamano ahinya kuom nyiso wa thor weche mopogore opogore mabende nantiere romono odiochieng' makawuono Nyafuanga ano ka director nyisa ni onego bed ni wawuoka wach ni bugi kwatieko ahinya nyaka otendre kod romo mar 21 mano mar alam ne piny Kenya dibed mane wan jo Kenya Sharon kendo kisungu luongo ni wish Kenya the best ka jo telo obedo piny mo oyangore wach ma Nyasaye mowacho ni we wakaw Kenya ukete be Nyasaye wagone Nyasaye rokamano. Koro our hope en ya kata gino en ni jo Kenya wabedi achiel ing'eni nitie siasa to gi seche moko opogore mondo ng'ato ting' matimo mana kaka wacho kaka pile beda itimo ting' mitimo ka opportunity moro wuok ne sirkal okelo mane absorb igero rigo as an individual career mari kedi mbele makambele koro wageno no bro neno fruits mag America to gi fruits mag Lamu to gi fruits mag promises makero keto mondo mi Kenya okaw ndamo moro owuoge from one step to the other e weche mag economy weche mag kwe ma Kenya ka erokamano ahinya Wycliffe Nyafuanga mana kaka jawach ni geno nitiere wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak makama nyakorum gajuang' anno kanyo kodong' dakika 5 mar mondo mioro saa 5 mar onyango matut kotende kod romo mano mar alam mar piny Kenya mabende nofuon gi jotelo mopogore opogore pacho ka iwinjo kanyi wabiro bedo kwa mi e yo ma adimba rom kanyo saa 7 mano e weche magwa manyiena mago mag migago elo jowetewa mabende nwantiere godo chakre okinyi makawuono Cleophas Oluoch Joyce directors gi jamak duol erokamano kiny medo chieng' oritur masani nyinga Sharon Ng'ao.